Tim Lich Oinga nochakore ka iwuoro ni ma tim malich manade. Tim Lich Oinga kasto Oinga noger koro mede oluongore ni Tim Lich Oinga. Wadhi nyime koro donjo weche mag ohala. Kambi mar Kenya Breweries Limited KBL ochako chenro mar nyuolo kit kothe mag bel mag nyaluo madhi ting'o malo yuto mar jopur bel e sub-kaunti ma Gimiala. Koloso e nyasi mar chiwo kodhi ne jopur e alap mar skund primar ma Ujimbe. Apisa mochung' ne weche pur e kambi mar KBL Victor Nyango wacho ni kokalo kuom chenrono giseyango jopur ma gibiro tiyogo. Nyapara mar jopur bel Injinia Sam Opoto jiwo jopur mondo mag gi lwetgi ariyo chenro mokel kod kambi mar Kenya Breweries Limited mondo yutogi omed bedo malo. Koro gima kawuono function ma kawuono ni wakelo kamando wamany village elders kendo wadatimo kodgi pilot project mimondo village elders at least gibed ka gipuro gipur giyud chiemo so that giprovide nwa security ni jopur chamb jopur 60 kawuono wawuoye jopur 1,000 mobiro kawuono wan gi Sirembe Asai Gotrege Anyocha osemi last week wan gi Sirembe Asai ok gibiro giduto kamano sebet tich dhi bet mayot an gima adwa kwayo jogem wan gi programs kapod Nyasaye omiyo wandalo adwaro ni gini obed maduong' odhi gem duto wan game sub county ya Gemiala sub county Gwagai sub county wabed ga aggregation center Mayala to kod Mawagai. Ajiwo ganda duto ma yudre Asai sub location ka kate i game duto ne ng'ata ma pok odonje pur mar bel wadonjure pur mar bel mondo mi wariemb kech ma game